Machiegni kendo nyakwara Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien mag Imore Ramogi TV. Riwruoge ma kendo ratich oganda e pacho ka owuok oko mar kwedo tend piny Uganda kuom rocho ratich Dr. Kizza Besigye. Manje nomaki e boma ma Nairobi kendo pod ogeng'ne nikech weche ma otenore kod keto sirikal mar piny Uganda tesre. Riwruogego koro chano bago ng'anyo chieng' tich abich mar jumane e od bura mamalo kaachiel kod mbetre mar piny Uganda e pacho ka mar sundo piny Uganda mondo we thuolo Besigye ma bende en jaked ne ratich oganda. Joja oko nigi ler. En romo mane okelo kanyakla riwruoge mopogore makedo ne ratich oganda e boma ma Nairobi mar sundo tend piny Uganda mondo miwe thuolo Laktar Kizza Besigye ma en achiel kuom jotend kweth makwedo piny owacho ma Uganda. E twak margi gi jofwamb weche, riwruogego ok otelnegi kod Amnesty International ne okoni en midhiero ni jotelo manie riwruog pinje Afrika sani oling' thi ka Laktar Besigye to kale midhiero mapek e odang'enge e piny Uganda. An abduction in Uganda is an abduction in Kenya, is an abduction in Tanzania. A human rights violation in Tanzania is a human rights violation in Kenya, is a human rights violation in Uganda. Any form of oppression in Kenya, it is oppression in Uganda, and it is oppression in Tanzania. It is very important for us to call on the Ugandan leadership to immediately ensure that the rights of Kizza Besigye and all political prisoners are respected, and that they're released and they're provided the bail that they're supposed to under the law. But most importantly is to ensure that their human rights is respected. It has been reported that his health is also deteriorating. He's also being denied access to health care. Yet he's a healthcare provider, or he has been providing healthcare for a given time. So as a union of doctors, we are calling all the other unions and we're calling all the other civil societies that we must condemn this in the strongest ways possible. Riwruogego makoro chano bago ng'anyo mar tipo e pacho ka chieng' tich abich mar sundo piny owacho ma Uganda mondo omiwe thuolo Laktar Besigye gi lange koni en ayanga ni piny Uganda rocho ratich jatelono ma bende gikoni sani ngimane ok ni kare. We do call each and every person and invite every Kenyan and all persons of interest to join us in a march to the Ugandan High Commission in Nairobi and the National Assembly on 21st of February to present a petition for justice for Dr. Kizza Besigye, Haji Obeid Utale, and Wakili Aaron Kizza, and all other persons who have been unlawfully detained by the Ugandan government. In Uganda yesterday, there were protests for the release of these friends of ours who were unlawfully detained. This shows that this action is already yielding fire everywhere. Ote maket kod mano ne bende ochwal gi riwruoge makedo ne ratich oganda e kaunti ma Mombasa makoni tend riwruog pinje Afrika nyaka to koro wuog oko mar loso e wi wachno. Gidwani jatend piny Kenya William Ruto kawo ng'ala manyime mar golo pache kotenore kod wachno to chutho ni mar ne ondhiye pacho ka kitere e odang'enge e piny Uganda. Kiongozi kama Besigye anaweza kuwa abducted ndani ya nchi kama ya Kenya, alafu serikali ya Kenya inyamaze, ifikie hali ya kuwa unajua mtu anapofika wakati hataki tena kula, hataki tena kunywa, amefikia wakati ambapo tunasema ni hali ngumu sana. Hatuwezi kuwa sisi tuna muungano wa Afrika Mashariki katika masuala ya trade na katika masuala ya kupanua uchumi, lakini katika masuala ya human rights hatuna uwiano huo. Kwa sababu mwanaharakati wetu mmoja akiwa yaumia, sisi sote tufanya nini? Twaumia. Tafadhali tena naomba tafadhali, hili swala likomeshwe. Utekaji nyara umezidi. Hata pia mtu yani wakatazwa paka matibabu yake. Jamani, hicho ni kitendo kibaya, tafadhali. George Aoko, Ramogi TV. Kowere kod mago nyako Ramogi wang'